Doho ma Kibra oyango dhi nyime kod bura mar Raphael Tuju ewi chiwo neno ma miriembo ne jatend obila mar tesend obila ma Karin. Jang'ad bura e doho ma Kibra Stella Tambo olero ni doho ma malo nyo chiwo ng'eto mar ambun mageng'o meko kod dino ne Tuju gobila to ok ng'eto mar yie kata dagi ketho mitudego. Omiyo kinde mag Tuju ndalo 14 mar Tuju yudo thieth makare kapok oduok e doho. Magi timore e kinde ma doho mamalo bende odagi miyo obila mag okwach kich thuolo mar donjo e ode kendo timo nonro mag wang' dede mar fwenyo kama Tuju ne nitie nyocha nyaka nego ripot ni ne olal. The bail in place does not stop the subject from taking plea and or from appearing before this court. In fact, to the contrary, if we look at it from the lens of the defense, it is a security for him to attend court. Even if we just put aside the aspect of him being a public figure. So the same does not stop in any way the process before this court, because that is totally different from the application or from the order that has been made at the High Court.